ewi nek mar Albert Ojwang. Jokanyo mag bunge la wananchi sub-county Marongo dwaro ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat manyocha ne ochung' thenge mondo mi ochiw thuolo ne nonro madhi nyime. Koro gidwaro mondo mi ogwe tao ma ok mana chung' thenge kaka nyocha ne otimono. Kano telegi kod jakom margi Timono Miti giwacho ni chung' thenge mar Eliud Lagat no en mana mar kweyo ichwang' mar oganda jo Kenya madwaro ratiro ne Albert Ojwang manyaka to gwe mana tao ma ka onge to gibro neno kaka weche bro dhi nyime kendo ogikoni nyaka lu nonro masani dhi nyime ewi nek mar Albert Ojwang kendo tim nonro matut kuom Eliud Lagat kaluwore kod kako osebed ka ituomo nyinge ewi nek mar Albert. Wane wang'eyo ni Lagat en odhi resign kata ogwe tao ma ofis no kochako duoge ichaki yiero obila moromo gi kanyo ma ja Kenya mondo omed tayo e migao mano tayo no. Omiyo wan kaka jobunge la nchi wach mar ni Lagat pod bedo tenge kitimo uchunguzi ni to bro doki ofis no mano gima ok wadwar kendo gima wakwero gi achiel kendo wawacho kendo medo jiwo kendo wabedo achiel gi jo Kenya mamoko ni Lagat en ng'ama koro ogwe tao mondo owe ofis no. Osebedo ka nyinge owach mang'eny e wach mar tho Albert Ojwang kendo jo Kenya koro onge kode confidence e ofis ma koro entie kod oyude ni oler kod oyude ni ok oler onge kaka koro wan kode gi adieria e ofis ma koro obede no. Omiyo wakwayo e dwol achiel kendo wawacho ni gima onego bed ni Lagat timo en ni resign owae ofis no